Nyakora Ramogi jwango yawre kamoro moro ma intie kendo machiegni e chenro ni mar Piny odiochieng' ma kawuono ma en chieng' wuok tich tarik 16 dwe mar abich. En odiochieng' ma dhi donjo kitepe mag historia e pinywa mar Kenya kae ka warango ni ka odiochieng' mogik mag jogo malaro kom jatend piny Kenya ka odiochieng' mogik ka odiochieng' ma kawuono wadabedo kod twak e weche gi duto kachiel kod mamoko matimore kor gwenge machiegni chenro mar Piny ka wakeloni weche gi duto ka gitimore achiel kachiel e gwenge duto kamoro amora ma intiere okinyi masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre Nyakora Ramogi ajwang' kamoro amora ma intiere ageno ni ichiew maber kendo ichako juma manyien e yo makare. Warwaki e chenro marwa mar okinyi ma kawuono machakore sani sa 12 mar okinyi nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Chenro mabende biro ni achiel kachiel kowuoka e od fwambo marwa e boma ma Nairobi kae. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakora Ramogi ajwang' en juma manyien, juma mabende kwa chako odiochieng' ma kawuono en geno mara ni ichako odiochiengi e yo makare. Machiegni e chenro mar Piny. Parni chenro ma kama indi bende biro ni achiel kachiel e mbui magwa duto te manero Ramogi TV. Kokamano machiegni nyinga Sharon Ong'ao. Sharon Joyce oyawre inya. Chiemo maber. Chiemo maber. Sharon. Ana chiemo maber. Chiemo maber. No se vuole ni kawuono onge moro mi general cha. Wachio. Kila ng'ato wuok e ode. Achiew maber, wagone Nyasero kamano. Wabedo kod yueyo malache giko dira. Koro sani kwa chako juma manyien to waduogo kod renewed energy. Waduogo ka watek, waduogo ka kalore ni bende nitiere gik mathoth matimore. Waseikore makare mar nyiso joneno magwa gigo duto te. Inti chiew na declare. Achiew maber, aboka ni kauni chiew kimuole. Achiew maber. Wenya sero kamano weekend obedo maber ahinya. Wacho ni kitimo gimoro ma yiero e weekend, to gimoro ma mori ahinya. Nite mango miero no. An awacho ga ni samoro kata ka wan ka ni bedo weekend obedo marabora kono man fresh barida. Ne waloro go chieng' tich abich kamano to donjo e odira. Nitie gik mathoth manatimo no tingo adhula. Atemo aringo matin. Bang' mano adhi awere kanisa. Nani ni nyoro ni ne kanisa? Owacho no were kanisa. Akia ni chieng' tich abich nene mwakele ng'e jothumbewa. Nanore chieng' ni. Wabiro pangone. Kata kamano Cleophas gi Joyce, juma ni ng'ine ni juma ma to nowacho ni iye tek matin. Gik mathoth dwa timore juma ni. Mamoko nochako timore odiochieng' manyoro kan waneno jalup jatend piny Kenya William Ruto nolando jalupne e ng'welaro kom jatend piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono bende wageno ni jatend kweth mar ODM Raila Odinga bende dhi landa yanga jalupne kochopo odiochieng' ma kawuono. Ka bende wang'eni en deadline mar IBC. Mana kamano ka wang'iyo weche makamagi kata jalno ma bende Ruto noyiero odiochieng' manyoro wanyalo wacho ni ogoyo jo Kenya gi buok. Kalure ni ok en jalno mane ji paro no nyalo bedo ni oyiero. Kata kamano en owuon owacho gino momiyo oyiero Rigathi Gachagua mar mondo mi obed jalupne. Nitiere gigo mano ng'iyo kalore ni kiyiero ng'at mar mondo mi obed jalupni nyaka yier jalno mubiro wuotho godo. Kapo ni oyombo to gibiro wuotho kuom higni 5 to nyaka giwuotho e yo makare. Kata kamano bende nyaka ng'i kwan. Ok onyal yiero yiera ng'at moro amora, nyaka ng'i kwan ma bende ng'ato biro kelo. Ka walose kwan kanyo nitiere senator ma Tharaka Nithi mano Professor Kithure Kindiki ma bende jo Kenya ne ong'e maber ni kanye kuma chuny jalup jatend piny Kenya William Ruto nitiere kendo odiochieng' manyoro ji noyudo buok mathoth nyaka jogo mantiere e gwengegi ka odiochieng' motelo ne nyoro mano chieng' ngeso ne nitie romo mano timore kuom seche mabuora. Jofwambo nogo tach mane kar dak mar jalup jatend piny Kenya mantiere kar mbura Nairobi kae kuom seche mathoth. Bura nodhi kata nyaka kuom seche moingo 17. Gigi duto ne otimore chieng' ngeso. Odiochieng' manyoro ne jo Kenya yudo ng'eyo. Odiochieng' ma kawuono jatelo mar kweth mag Azimio la Umoja One Kenya man Raila Odinga igeno ni dhi lando jalup ne laro ng'welaro kom mar jatend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Madhi timore odiochieng' ma kawuono mano dhi timore e KICC. Odiochieng' ma kawuono ngeno marani magi duto wadhi bedo ka wakelo gi achiel kachiel. Magi kod mathoth gidhi bedo manera Ramogi TV e chenro ni mar Piny kachako mano mar mbakoro. Romo bende mar Free Cities bende biro chakre odiochieng' ma kiny. Ng'ino odiochieng' ma kiny biro kelo Nyakora Ramogi ajwang' romo mar Free Cities ni en ang'o kanyakla kod jogwek ma bende biro
biro chopo e romo makamano. Kwa kumanya kwa Ramogi Ajuanga machiegni chenro makama tudri kodwa par ni bende mbui maro mar Facebook mongere kaka Ramogi TV wantiere achiel kachiel. Kwa kumana binyalo tudre achiel kachiel koda mbui maga duto te iyuda at Sharon Ongao. Nyakora Ramogi Ajuanga weche go duto matimore e pau siasa inya to sani maseche mabende yiero mar dwe mar aboro okayo machiegni chakoronwa ote mari e namba mar 26000 mana ka Sharon oseng'isi Facebook kacha be wantiere live ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka intiere gwenge Manyalenda kachok kilo kanyo kichomo kilo Western kachok gwenge go duto maga Nyalenda AB kumora mora ma intiere nyaka yo Nyamasaria chakoro ote gi sani kata jogo mantie Mabei Migori kachiel kod Siaya gi jogo mantiere Kisumu bende rwako machiegni e chenro ni mar Piny kichakoro sani kiyuda @Cleophas Oluoch bende Facebook mara Twitter kachiel kod Instagram yuda kanyo to wadhi somo ote magi machiegni nyakora Ramogi Ajuanga nikech ma en Piny waid thund weche. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town. Nyakora Ramogi Ajuanga kamoro mora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwachoke ni siasa koro ochomo ng'iende bang' jalup jatend piny Kenya William Ruto nolanda yanga ni jalupne dhi bedo jaod bura mamadhira Rigathi Gachagua. Ruto ne ochiwo lendo makamano kendo lero moko kuom okenge mabende giseyiero kaka jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza mar chopo kar lek margi mar biro telo ne jo Kenya. Ripota marwa Chris Owino miyowa ler mar wachno. Kar jot mar jalup jatend piny William Ruto yamo mayom kudho bendera mar piny Kenya kod mano mar riwruok mar Afrika ma ugwe fwadhore to kombe nyilni kapet makwar bende opedh. Ranyisi makende ni kawuono ok en odiochieng' mora mora kaka pile. Lendo ma johera mag Kenya Kwanza kod jopiny osebedo karito gi liyo kuom thuolo mar seche mohewa 17 mokalo gikone ogol. William Samoei Ruto olando jalupne e ng'wech mar laro kom maduong' ma pacho kae e yiero mahigani. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Kaka ranyisi makende ni ne ok en lalruok mayom e manyo jalup William Ruto, Seneta Mathara Kanithi Kithure Kindiki ma en achiel kuom jotelo ariyo mane iparo ni dhi teno Ruto e yiero mabiro ne ok oyuoro e romo makawuono. A forthright Kenyan, a Kenyan of great standing, a lawyer par excellence, our former Deputy Speaker of the Senate, and the man who defeated that fellow called Ocampo, the current senator of Tharaka Nithi County, who is not here with us now. Jalup jatend piny owiro Rigathi Gachagua kod puoch mogundho kaka jatelo mapache liw, jatelo man kod chung' motegno, jatelo man kod lony mararieya e weche mag ochumi, ohala, telo kaachiel gi siasa. An astute debater with prodigious persuasive ability, a fantastic grassroots mobilizer, a disciplined
and tireless political operative. A successful elected politician and business person, a principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the right cause. Ka ogolo twak mare marie gi lemo mar teno Ruto e yiero mabiro, jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua opako Ruto kuom keto yie mare kuome kendo singo mar timo duto manyalore mar miyo kweth mar Kenya Kwanza loch maduong' e yiero mabiro. I know there are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down. Jodito mamoko mag Kenya Kwanza orwako gwelo mar Gachagua kaka jalup ogai margi William Ruto. At the very outset, let me take this opportunity to congratulate Rigathi Gachagua, who will now deputize William Samoei Ruto in our quest to take over the leadership of this country on the 9th of August, 2022. In the event, and we will form the next government, do not allow your deputy Rigathi Gachagua to be humiliated, both in character and person. Do not allow what you went through the last 5 years as William Ruto. Don't allow. Kaka yo makende mar chulo jumamine kuom koso yudo lemo mar jalupne, William Ruto osingo mar keto tenge migepe 10 mag piny owacho mare ne wakeini, gino manenore kaka yo mar keto ombulu mag wakeini e adita mare kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Let them not tell us that the running mate, because it's a woman, that is sufficient or they are ahead of this team. It's not one position that will make meaning in the question of gender equality. It is the numbers that we are looking for, and therefore your position of 50% cabinet is very welcome, and I congratulate you for taking that position. Mae ot majalup jatend piny William Ruto osedakie kuom thuolo mar higni 10 mokalo kaka jalup jatend piny Kenya mar 12. Ruto owacho ni jatelo man kod chia, mbi kod lony mar dak e odni ka jalup jatend piny Kenya mar 13 en jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua. Adier mar wachno dhi ng'ere tarik 9 dwe mar 8 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamana ahinya Chris Owino. Gikone Rigathi Gachagua emoyier kaka jalup William Ruto e ng'wen laro komb tend piny Kenya. Rigathi Gachagua yangore ni pok ok obudho e thuolo mar telo, kata doko ni en kod mbi mar donjo e paw siasa ma bende okete e lemono. Rigathi Gachagua ni to en ng'a? Sani koro ganda jo Kenya rango koni gi kocha mar ng'eyo nonro mare. Rigathi Gachagua, man en jaod bura ma Mathira, en owad gi mosenindo mane en gavana machon manyiri Nderitu Gachagua. Rigathi Gachagua nonyuole higa mar 1953 e kaunti manyiri. Ne osomo e skunde sekondar mar Kianga. Higa mar 1988 Gachagua nosidhi kod osimbo mar rang'iny mar digri e mbalariany ma Nairobi e weche siasa kod lony mar somo dhok mopogore opogore. E higa mar 2000 Gachagua nochuone kondo kendo bang' tieko somo mar weche mag telo e apise piny owacho. E kind higa mar 1989 gi 1990 e bwo tenda mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, Rigathi Gachagua nowal kaka jalup jagore migawo mar weche ma pachuka. E kind higa mar 1990 kod 1991 nowale kaka jamany loche bad migawo ma jolweny kendo en nobedo e apise jatenda piny owacho.
Kaluwore kod tije maber e kind higa mar 1991 kod higa mar 1993 ne owale kaka jating ndai ma jatend jotija piny owacho. E higa mar 1995 nyaka 1996 Gachagua nowal kaka dio ma Kakamega, kama bang'e nodare motere nyaka Laikipia kaka dio e kind higa mar 1997 nyaka higa mar 1999. E higa mar 2001 e higni mogika mag tend KANU nowale kaka jating ndai mar Uhuru Kenyatta mane en jatend migawo maten nanga, kama bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006 kama kae to nodaro dhi tiyo kod owadgi Nderitu Gachagua mane en jaod bura mamathira kindeno. Bang' tiyo e piny owacho kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tao modok timo ohande manoyaw higa 2000 mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Rigathi Gachagua nowinjore malach e higa mar 2017 bang' tho wadgi Nderitu Gachagua mane en gavana Manyeri, kama bang'e nokawo tend siasa e nyuola mare, kama bende notemo kawo kare kaka gavana Manyeri. Kata kamano, noduogo loko pache molaro kom kar chung'od bura mamathira e bwo tiko ma Jubilee kano obedo jaloch kod ombulu 49,628. Nyaka ne yiero osebedo osiep jalup jatend piny Kenya William Ruto mangita. Gie thuoloni, tich koro yudogi kanyakla, kendo sani en kod ting' mar manyo kendo sero ombulu ne William Ruto kakoro to gimenyo kawo loch mar piny Kenya. Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Kwa dhi nyime en Uganda Matharakanithi onyiso ng'ur kaluwore kod okang' ma okaw mar yiero Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto kendo weyo oko Kithure Kindiki. Kindiki owuon ne ok oyuoro kata mana e romo mano mar Kenya Kwanza kama ne ilande ayanga tim madhi chwalo Kenya Kwanza nyime. Dibed ni Kindiki koro goyo kwano mare. Motelo ne lendo mar jalup jatend UDA William Ruto e ng'wech mar laro kom tend piny. Oganda Matharakanithi ne nigi geno mar ni Ruto ne nyalo walo wuodgi Ngire Abraham Kindiki Kithure kaka jalupne. Kata kamano, geno tore. E gweng' ma Mukothima kama ne onyuole Kindiki, jodak onyiso kuyo kod ni ok gimor kod okang' mar UDA. Tumehuzunika kidogo sababu ameenda safari ndefu na yeye wamesaidiana kwa kazi, na sisi kama watu wa Tharaka-Nithi County tulikuwa tumeona Profesa Kithure Kindiki amefanya juhudi zozote zile kusaidia serikali. Gihum ni pod ginyalo dok chien e yore mag dongruok ni mar ne giketo geno margi kuom Kindiki ni kaponi no yiere jalup Ruto to ne onyalo jiwo dongruok mag gwenge makono. Sisi tulikuwa tutarajie awe vice president ili tuone Tharaka itainuka, lakini sasa kumbwaga chini na ndivyo amefanya kazi ngumu kuwatetea kutoka Hegi kumuleta mpaka huku, ndio sasa wamembwaga chini. Hatujui tutaenda aje, kwa maana nchi yetu sasa tunaona itainama sana. Kama Kobende ne obago ng'anyo. Tulete Kindiki tumpe gavana yetu bila tulikuwa tumeamua. Kama sio Kindiki hakuna kura. Hakuna juu Kindiki huku ni yetu tulikuwa tupe gavana. Gichayo Ruto kuom ne wacho elela ni odwaro mondo gitigi Kindiki lemo mamalo to bang'e koro lokore ma okomie kom. Ruto akakuja pale kwa uwanja, yeye mwenyewe alisema tumpe yeye aenda wakafanya kazi na yeye huko. Sasa itakuwaje wametugeuka? E kinde mane jalup jatend piny William Ruto ne chiwo lendono, Kindiki ne onge ka oganda jo Kenya ne penjore kama entie. Bang' rem ma ok ochopo e nyasi mar walo jalup Ruto, oganda jo Kenya koro penjore gima Kindiki paro ka bende girito mar winjo ni Kindiki biro wacho ang'o kotenore kod welo mar jalup jatend piny William Ruto e ng'wech mar laro kom tend piny e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Oganda jo Kenya mawuok e counties mopogore opogore e pachoka ogolo paro mopogore opogore e wi lendo mar Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto ka gidhi yiero maduong' mabiro. Kaka Judith Omondi lero, oganda moko orwako okang' makamano kama moko to onyiero wach makamano. Lendo ma oganda jo Kenya osebedo ka rito gikone to ne okete ler.
yango Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto motelo ne yiero maduong'. Oganda jo Kenya omedo chwalo pachgi. Jotelo mag kweth Azimio la Umoja bende okodong' chien. If you ask any Kenyan about Rigathi Gachagua, they will tell you about his unexplained wealth. They say they believe in Mama Mboga, but it is now turning out that the Mama Mboga is Rigathi Gachagua. It is nothing to go by to the race, but he has prettily, as a wise person, signed off without being criticized. Mombasa, moko kuom oganda koni ne gin gi geno kuom Mudavadi kata Kindiki mawelo gowe oko, wach moduong'o chunygi ahinya. Wamedunisha sehemu ya Western Kenya na kuwaonyesha ya kwamba hawana mahana, na hiyo imetupea nafasi bora mwafaka ya kuenda nao kumpigia Raila Amolo Odinga kura kwa mpigo. Nilikuwa napendelea achukue Kindiki, muda ambao tungeona kweli anajaribu kuunganisha Kenya bila kuegemea upande wa ukabila. Moko Muganda mawuok e kaunti ma Kisii olero ni kata obedo ni negi paro ni Ruto biro yiero Silvanus Osoro, pod gibiro yie gi duoko ma osechiw. Tulikuwa na matarajio ya kuchagua mheshimiwa Silvanus Osoro, Kithure Kindiki na Gachagua, lakini kwa sababu amechagua Gachagua tutakuwa nyuma yake, kwa sababu Gachagua pia ametoa msaada wa pesa katika chama yetu ya UDA. E kaunti ma Machakos moko kuom oganda no yie to moko kwedo duoko makamano. Gachagua amekuwa akiwa mwaminifu na amefuatana na yeye muda mrefu. Ana historia nzuri ya kuwa katika serikali ya Jubilee na hata mbeleni akiongoza. Kwa hakika sasa UDA imeshika mwelekeo kabisa. Kulingana na vile naona, huenda Ruto akapoteza kura mingi kwa sababu ya kuchukua Rigathi kama running mate wake. Rigathi sasa hii ako na kesi, apatikana na billions of money that he cannot prove. Moko kuom jodak e kaunti ma Nakuru to wacho ni gin gi yie kuom jalup jatend piny William Ruto, miyo gimoro amora ma wacho gin gi geno ni en kuom ber mar japiny. Imani yetu iko kwa Deputy President Bwana William Ruto. Na vile amefanya uamuzi, sisi tunakubalia naye sababu hatukutaka kujua atachagua nani ama nani. Uganda jo Kenya koro rito mar ng'eyo kaka siasa dhiringo bang' Ruto yiero Rigathi Gachagua. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara Mugajuang kopogre kuom pach jopiny ewi Gachagua, wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama bende gavana ma kaunti ma Migori Zakaria Okoth Obado ema en achiel kuom jotelo madhi tayo campaign mag William Ruto e gwenge mag Nyanza. Ruto ne ochiwo lendo makama ma bende no yango nyinge josiasa mamoko manie listi mag jogo madhi tayo campaign mage mag Kenya Kwanza e gwenge go mag Nyanza. Obado dhi tiyo kanyakla gi Charles Nyachai, Eliud Owalo, Silvanus Osoro kaachiel kod Vincent Kimosi. Jopiny e kaunti ma Migori dhi nyime gi golo pachgi ewi okang' makamano. An pok aneno makosa ma gavana timo. Gavana nigi right ne mar support party mora modwaro. Kendo gavana bende ja Kenya mago kura mara ticho yiene mar yiero ng'ata modwaro. Koro an kaka jachung' mar Suna Central Ward gi ticket mar UDA amor gi yiero ma DP otimo mar yiero gavana. Kendo namedo jiwo gavana ni gavana med lando injili mar UDA ka wariwre kanyakla kaka jochung' mar party mar UDA. Gimotimo maduong' moloyo mamora mokalo en kaka gimomiyo yiero gavana marwa Zakaria Okoth Obado mondo bed coordinator marwa e Nyanza region ka. Gino mora mokalo kendo agone Deputy President Ruto erokamano ahinya kuom yiero Obado. Omiyo wamijing'o kaka wan joluo ma Migori wadwa support gi chunywa duto te. Wan kaka jo Migori ng'ato ka ng'ato mane e Migori ka. Ji duto te joma riek, ng'ato ka ng'ato nigi ratiche odiochieng' mohero mobiro dhi goyo ombuche ne party modwaro. Yes, kaka wan jo Migori to ka to en zone mar ODM, lakini nitiere jogo duto moko be man gi pachgi mokwa ng'eyo. Nyakwara Mugajuang ka pod wan mane kaunti ma Migori eni josiasa mane riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kaunti ma Migori koro ojiwo josiasa wetegi mondo oket maino margi e siro Raila Odinga e manyo ombulu mopogore kod siasa mag mieno chilo kuom jogo magilerogo. Jachung' kod duond bura mar Upya Party Edik Anyanga mabende laro kom kar chung' od bura manyatike okoyo jo Migori mondo onen malong'o ni mar kweth josiasa moko koro owuok oko mar mieno jowetegi gi gin jokweth mag Kenya Kwanza ka adiera mar wachni en ni gin jokanyo ma iye mag Azimio la Umoja One Kenya.
wan wachung tok Raila Amolo Odinga 100%. Kendo Raila Odinga na support mobe wan go kendo mo support kaka president of the Republic of Kenya come 2022 this year. Mheshimiwa Nyanga onge ngimana e parliament kendo oko ni ok en ng'ama inyalo ng'iew gi ng'ama iluongo ni Ruto. Kendo ningo bed gi luor ne jo Azimio la Umoja e party man be chungo miluongo no upia mane Azimio la Umoja. Oko ningo bed ng'ama koro wuoye propaganda mondo oketh go nying jochung wetene. Onge ng'ama Ruto man gi order. Onge kuma Ruto ose penetrate Nyatike. Onge kuma Ruto ose penetrate Migori. Migori is intact, Nyatike is intact, and Nyatike te en mar Raila Amolo Odinga kaka president margi. Nyakora mgejua nkwadi nyimeni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne obedo gi romo mar siasa gi jodak e county ma Nairobi. E romo no mar Raila ne obago e alap ma Kamukunji ne omedo jiwo mbi mare ka bende osingo biro lando jalupne kapok thuolo ma ochiw gi IBC okalo. Eric Owenga ne ochopo e romo no kendo omiyowa repodno. Koro wenge duto mag jo Kenya ng'iyo od romo maduong' mar KCC kiny kuma Odinga biro lando jalno mabiro chiedho kode kaka jalupne e yiero mar dwe mar 8. Uliza nitangaze rani meti yangu, sio? Nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KCC nitatangaza sawa. Kata kamano dwaro mar fulo jalno ne okwako romono ka bende jotelo mane oyuoro romono ne sundo mondo Odinga ful mana ng'at mamiyo kaka jalupne. Aba, please make sure you give us somebody with a reform agenda. Na tafadhali baba, sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana, and on behalf of women of this country baba, tafadhali baba, angalia wamama na mkono mzuri. Odinga gilange no nyiso geno mar yombo e yiero mabiro kendo ko Ruto pacho awiye. Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu. Ni timu Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8, si nyinyi ni jeshi la baba? Muamke asubuhi na mapema ndio tuseme the 5th PO Box State House. PO Box tumfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi kikisha aende kabisa, rudi kwa nyumbani kabisa. Sichego bende Odinga no dhialo jotelo ma odwaro mondo jopiny obi olutne ombulu dwe mar 8 e county ma Nairobi. Wanne hapa hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep na senator, yote ya Azimio. Seche makori kwano mana seche manok kende to Odinga bro fulo jalno mabro bedo jalupne e yiero mar 8. Odinga kod lange e romo ma Kamukunji kawuono no wacho ni gin kod geno ni ok jowargi ma Kenya Kwanza ok bi nyal rekod gi e yiero no ero. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamukunji, Nairobi County. Ero kamana inya Eric Owenga. Nyakora mgajua nka podwan mane weche mag siasa eni koro en wach wich bar ne jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga marwalo jalupne. Raila Odinga maka wuono dhilanda yanga jalupne e kindi ji adek manyocha osemie giaput manyocha konye manyo jalupne. Kaka Walter Nyambaga lero, jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne orema ma okoteno Raila Odinga elimbe mare Kamukunji. Gino makelo penjo mathoth ka odong seche manok to ilando jalup Raila. Jore mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi sironyo mar ng'eyo jalno madhi bedo jalup Raila Odinga e ng'welaro Compton piny Kenya. Raila wuon osingo ni lendo makamano dhi golo wuok tich tarik 16. Halo, nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town
KCC nitatangaza sawa. Lendo makamara ila chiwe kampen mane obagi kamkunji bure Nairobi manambang milome ne riko se chiu geje chiu wache lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance makau mutwa tunaruka juu aput mayando chuoge ne dayo dho jok malaro lemo mar Jalup Odinga nyocho sechwa listi mar nyinge adek ne jatelo no mondo mi okwany ng'ato achiel e kindgi. Nyaka sani nyinge ma ilieko neni e listino oriwo koda Peter Kenneth, Martha Karua kod Kalonzo Musyoka. Jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka osebedo kasundo mondo mi lemono e kendo jogo ma otene bende wacho ni ene moromore gi lemono maka ok kamano to onyalo kata balo. Motelo ne chopo kamkunji romo mar siasa, Raila ne obedo kod romo gi jotito mag Azimio moting'o Martha Karua, Peter Kenneth, Peter Munya kod Charity Ngilu, mak mana ni yangore ni jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka to ne onge romono. Gikone ne okonene bende e romo mar Azimio la Umoja kamkunji. Highway, baba anaweza, African Union. Jokanyo mag duond bura mar KANU bade mama sawa mar Kenya bende osewuok oko mar yango ni gisiro lwedo Martha Karua mondo obed Jalup Raila Odinga. Madhi ataro mar dwaro mar jatend KANU Gideon Moi nyocho oselando ni gin gisiro lwedo Kalonzo Musyoka e lemono. We support the candidature of Martha Wangari Karua to the post of the National Vice Chairman wa Deputy President wa Azimio. Na sisi zote tumekubaliana namna hiyo. Ndio. Martha Karua. Romo makamkunji moko kuom josiasa ne onyiedhore oko ka kwayo Raila Odinga mondo chiw thuolono ne Martha Karua kaka jalupne. Sisi kutoka na Kikenya tunakuunga mkono, uko na wanaume na akina mama, uzidi uendelee mbele. Raila tosha, Raila tosha, Martha Karua tosha. Sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana. Let it be a woman. Let it be a woman. In Jesus' name. Peter Kenneth bende osebedo kageto lemono mar bedo Jalup Raila to pod oko wuok oko sundo ni nyaka en mondo mi lemono mak mana ni en bende otiyo koda piny mar manyo sir lwedo. Tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote ziende kwa Raila Amolo. Dibed ni Raila Odinga dhi winjo kwayo mar Kalonzo Musyoka kendo yiere kaka jalupne kose Martha Karua dhi bedo miyo mokwongo e lemo makamano to dibed ni kwan manie bwo mesa omenyo nying Peter Kenneth kama giduto gin ting' manie wi Raila Odinga ma jopiny rito mar yango ka duol mar IEBC medo kwano ne seche mar timo kamano. Wich bar mar Raila Odinga ni godo en mar yiero ng'at achiel e kind jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka ok okelo pogruok moro amora e riwruogno endo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugajua kopogre gi weche mag siasa en obila ma Kiambu timo nonro ewi nek mar japuonjre moro mar kar tiegruok mar Kenya Institute of Mass Communication. Ringre japuonjre no nyokwany kowiti e bungu moro manie gwenge maburiria e aluora mar boma ma Kiambu. Ringre japuonjre no manyako ma jahigni 22 nyokwany gi jogo mane kadho e bath yo kendo ne en kod adhonde mag pala e ng'eye. Ringre japuonjre no noter e kar kano ringre ka nonro koro dhi nyime e wi nek makamano. John Wanyoike ma en achich e wi nek no yangore ni osemaki kendo obila pod nono mamoko ariyo. Tukaamuka tukakutana na mwili wa msichana moja umeuawa ukatupwa karibu na kwetu. Tumestuka sana, tujasikia kitu kama hiyo, hatujawahi ona kitu kama hiyo kwa hii pande ya Bureria. Ni kusiaga tunasikiaga mahali pengine, lakini huko tumestuka sana. Sasa ndio tukachukua jukumu tukaitana kutoka kwa polisi. Kitu yenye imesababisha kifo siwezi jua juu ni kama ameletwa huku. Hakuna community, hakuna mwenye anamjua, hajulikani hapa. But kwa hii area imekuwa kwa haraka sana. Tuko na rentals mingi sana, tuko na wakaaji wengi sana
ni kama sasa ward. Hii Bureria ward inakaa kama ward saina, si ward, but community ni mingi hapa Bureria. Na usalama, acha niseme usalama kwa hii Bureria tunaomba iongezewe kidogo. Wagoyanga mus ne anyuola mar japuonjre kaluwore gi nek ma coach ma bende notimne. Kwa dhi nyime gi weche manyien atere nyaka e kaunti ma Kisumu kama bende jotend pinje mopogore opogore mag Afrika igeno mar chopo e romo mar 9 mar Afri-Cities ma bende chakore tich 2 mar jumani e boma ma Kisumu. Jotelo gi biro bedo kod twak e wi dongruok pinje mag Afrika. Lieta nigi mathoth. Nyaka sani jatend piny Seychelles machon moluor Dani Fure osechopo e boma ma Kisumu kigeno chopo mar jotend pinje mamoko odiechieng' makiny kod tich 2. The moment heads of states and other guests are arriving and former heads of states, and we continue to receive guests. By tomorrow, almost the whole government will be here to get ready to receive His Excellency and his guests on Tuesday. Jotelo mag pinje Afrika moting'o jotelo masani kod mago machon, jotelo mochung'ne bombe mopogore bende biro bedo kod twak kaka ibero bombe mag pinje Afrika. Between head of states on financing investment and urbanization. This will be at the end of the opening ceremony. Twak makende ibiro keti e kind jotend pinje e wi manyo omenda kod joket mwandu ne pinje Afrika e odiechieng' mokwongo mar romoni. Kamano bende, aput machielo mar jotelo machon mag pinje Afrika biro twak kod jotelo marowere e weche mag telo kotenegi kod moluor Raila Odinga. As the AU High Representative for Infrastructure, this was his request because he believes that infrastructure is extremely important for urbanization in Africa. What can we learn from your experience to guide us into better delivery to our population? Weche mag siasa ok dhi dong' chien e romoni. Kuma twak mar siasa biro bedo e kind jotend migepe mag piny owacho mag pinje Afrika kod jokanyo mopogore e tiego weche mag devolution. Meeting of ministers, meeting of mayors and leaders of local governments, meeting of regional economic communities and meeting of development partners. Jogo mosekonyo jiwo kendo tego weche mag devolution e pinje Afrika biro yudo mich makende. People that have delivered or have supported decentralization in Africa. These people get an award or an honorary membership of UCAG Africa. Jotelo mopogore mag pinje mag Afrika biro bedo kae kagitimo twak e weche mag telo kanyakla kod dongruok e kind pinje mantiere Afrika. Lieta, Ramogi TV. Nyakwara mga juang ka pod wan mane county ma Kisumu ni jo halo duching manyoro na yudo thuolo mokwongo mar timo ohala e chiro makibuye bang higni 2 chakre ne lor chiro no. Jo ohala ne ochopo e chiro no mar uso mwandu mopogore opogore. Katika mano kaluwore gi jo ohala go, jonyiepo to pok natin kipimo kod kaka ne chiro no ne chalo e kinde mokalo. Jo ohala go jo wacho ni nok mar jonyiepo dibed ni obedo kaluwore ni ji mathoth pok ong'eyo ni chiro no oseyaw. Gikoyo piny owacho ma Kisumu mondo otim lendo ne jopiny e wi yepo mar chiro no. Mokwongo aduogo erokamano ne Profesa Nyang' Nyong'o kuom tiyo matek ma ji oduogo e chiro mar Kibuye. To kata piny tek kamano, chiro to pok oduogo e wang'e nikech pesa tin. Ok en congested kaka pile. Pod waneno ka boring ng'eny. Koro wan wakwaya Nyasaye ma mondo oyie mondo chiro o pick up. Ang'e ni e ndalo mabiro go kopik to wabro dhi maber. So far pok odhi maber ahinya because we are in a new market. Koro watemo kwayo jowa manyiche wan godo e chiro makocha ni chiro kel koni wan kama ber. We want to congratulate our governor kecho ketowa kama ber wan e tipo wan gi taya wanya uso 24/7 komiwa chance mar uso kamano. Koro watemo kwayo kastembe wa ni
gibi koni chiro sani ni koni gimoro amora ni ka. Nekoromoga juang kodhi nyime gi weche manyien achiel nyaka weche matimre sekta mar ohala kama bende kwan mar nyamburko mane onyiew higa mokalo e pachoka ne omedre kod atamalo 14.2 bang' bedo kod lwar e higa mar 2020 kaluwore kod kwan ma ochiw kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Oganda bende ne onyiew apiko moingo 291 kamano en medruok mar chiegni nyadidek e thuolo mar higa achielno. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, weg nyamburko go to koro ni kod pek bang' nengo mar modhigo mabende nagitiyo godo chopo malo moloyo ndalo duto mabende mwandu mabende gisebedo ka giuso e pachoka. Kwan mane ogol kod bad migawo magolo nonro mag kwan mag piny owacho KNBS yango ni jo Kenya ne onyiew mitokni maromo 107,499. Kamano en medruok mar atamalo 14 kopim kod mitokni 94,128 mano nyiew higa mar 2020. Kata kamano, kwan no pod tin ne mitokni 109,751 mano nyiew higa mar 2019 kane midhusi mar korona ne pok orocho yuto mag oganda mathoth. Kwan mag apiko to nomedore chiegni nyadidek nyaka 291,553 e higa mokalo. Medruok e kwan mag nyamburko koro medo wich bar ne piny owacho mondo med gero nderni mane omedore kod atamalo 2 kende kata kilomita 21,000. Weg nyamburko mamedorego bende sani ni kod wich bar kaluwore kod medruok e nengo mag modhi magitiyogo mane oidho kod siling 22 e lita achiel mar petrol ka diesel to ne omedore kod siling 14 e thuolo mar higa achielno. Pekno pod medo mana neno kama duol matayo nengo mag modhi mag nyamburko kod teko sitima EPRA ne olando ni nengo mar diesel kod petrol omed kod siling 5 gi simon e dweni. Ma kore nengo mamalo mogik ma jopiny dhi nyiewogo mwanduno, kama Nairobi dhi nyiewo lita achiel mar petrol kuom siling 150 gotongla 6, Kisumu siling 150 gi simon, Migori siling 152 gotongla 2, ka Homa Bay to dhi nyiewe kod siling 151 gotongla 4. E dala mar Siaya, petrol koro iuso siling 150 gotongla 9. Diesel ma ithoro tigo kod mitokni madongo mating'o osigo kod jowuoth bende koro idho kama koro Nairobi use siling 131 lita ka lita, Kisumu siling 131 gotongla 7, Migori siling 133 gotongla 4, Homa Bay siling 132 gi simon, ka Siaya to iuse siling 132. Medruok ma koro miyo jogo matimo hala kod modhigo winjo pek. Chuno ni kata I used to wake up maybe at 6 in the morning. Chuno ni nyaka ng'achiew so chiko mondo at least hustle my way out. Ayudo ata mafuta kama ni 2 liters mondo kelna gimoro at least anyiewo kata mogo kadogo deot mondo nyithindo cham. Mane kaka cope up gi life nikech maybe nitie jok man gi side hustles magi neno. To wan kaka wane pap ka yudo ka hustle our way out through this border okay any other thing. Tiyudo ka most of the pikipiki gi okaw gi on loan form. Koro ng'ani yudo fight through fuel koni to koni bo fight through law. Koro yudo ka ngima tek familia borite. Koro yudo ka majority yudo ka ngima tek negi sana. Medruok e nengo mag modhi mag nyamburko koro nyalo medo pek man ngima ma osebet ka idho chakore higani. Keno koro en mana ni kata bed ni modhigo nyalo bet matek ng'iewo, ok gibi bedo manok kaka ne otimore dwe mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Manainya Edwin Okoth. Nyakoromoga juangi medruok e nengo mauta makamano bende makelo wae giko mar weche manyien okinyi makawuono. Mana kaka pile parni chenro makamaendi nyalo yudo achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook yudo wa Ramogi TV. Kwa kama neno kamoko kuom osemol bayo wa machai wacho ni intiere in. Okumu jabaradingo ya uriuru joka nyanama awinjo Ramogi TV loud and clear. Minzoni imbe na neni John Felix Modi wacho ni luo chenro achiel kachiel kiwuok Doha Qatar. Aguga Steso iwacho ni chopono maler e gweng mar Mesopotamia. Samuel Nyakarolenyi iwacho ni iwinjo makare kintiere Sirima. Engineer Lazaro Kanyamboke wacho ni Cleophas Musna Joyce oduor gi Sharon Ong'ao ni good morning. Kevin Arucho iwacho ni intiere achiel kachiel e chenro kiwuok Mbita. Eric Makolen iwacho ni intie ndini iwacho ni nyisauru ni Azimio lando jalup gi Sadi. Odiochieng' makawuono ketaketa mane TV mara Ramogi kaendi Eric.
chenro kata mana lendo makamaendi wadhi kelo ni achiel kachiel. Kaka manya kwa Ramogi Juanga med tudri kodwa pod wantiere mbui chenro pod iye lach. Gisani yena mar mondo miaka yo matin bang'e nyawadwa Joyce Oduor kanyakla kod Cleophas dhi kelo nwa nonro mar gazet Okinyi makawuono. Kik idhi mabor wakaw yo matin. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin.